Gima Eric temo wacho en ni ombulu ni safeguards manomiye kanyaka ng'ato choche to nyaki choche mana gie polling station ka. Gima miyo nyaki choche mana gie polling station ka inyalo mana choche bende kantiere compromisation mar agents ma wawacho cha. Ka agent odiemo wang'e manyaka sama igo gini picha. Oyudo ko diemo koka simbe betri otho. En koka simbe betri otho. Konya gi simbi. To gini osego. Koro ere kaka gini bedo mayot mondo choche. En stronghold na kopo ni Charles okete agents mage. Kata oketo agents manyalo nyiewo ne gi chai. Kata miyo gi kongo to gidhi gi mer sama ilando gini kaka iwinjo mama chane ginene. Ka gino osechikore wiye. To koro enogo nduru oko kocha. To gini obedo changed gi ka. Ka gini obedo changed gi ka masa moro kane gini en kata ka figa no ne en adek to loke obeda boro. Koro kane en ogwenyo obeda boro to goe picha modhi. Nekech ahinya to ni meda chiel motelo kata imedo nono mogik. Kama en 1015 tigola chiel mokwongo no koro dong 5000. Onge ng'ama kwalo ombulu e stronghold kata machocho ombulu e strong. Ok wawach ni ombulu ochochore but wang'iyo mana possibilities.